Ikoni odhiambo makawuono. Nyinga Lydia Okeyo. Matin ji 87,000 osedong' ma onge kuonde jot kaluwore gi oula ka kwano ichich ni nyalo medo hidho malo e juma mabiro. Man kaluwore gi report mogol gi riwruok Kenya Red Cross ma bende oyango ni lowo eka ma ok tin ni 18,000 bende osekethore nikech oula ma kamago. E kinde ma imedo keti okenge mag geng'o midhiero mar koth mapek ma sirkal nyolando ne nyalo medo chwee jumani. Jolupo bende pod nitiere kod pek kod luoro kaluwore gi bedo ni koth mapek igeno ni alwora ma Nam Lolwe pod biro chwee. Jafwambo maro Ali Abich nitiere kod lerno koa e kaunti ma Homa Bay. Piny owacho ka okalo migawo mochune koro chal mar lwasi ne osegolo milome ne jopiny mondo obed akicha kaluwore gi koth mabiro gi yembe mager madhi chako chwe kawuono nyaka tarik 15 dweni. Odiochieng' manyoro jawach elo sirikal Isaac Mwaura yotene ne oyango gwenge mogomba gi Nam Lolwe, Imbo mar piny Kenya kod milambo mar hoho mar Okak kaka kuonde ma koth mapek biro dhi nyime gi chwe chakre kawuono nyaka tarik 15 dweni. Jopiny gwengego ijiwo mondo obed akicha kendo gichik itgi ne koro mar lwasi ma ichiwonegi kod migepe mag sirikal mar thiro masiche ma inyalo kel gi koth mapek no. E kinde ma koth mapek chwe gi yembe mager, masiche mag nam thoro juko jolupo matiyo kod Nam Lolwe e kinde ma gidhi nyime kod chenro mag lupo. E kaunti ma Homa Bay tend dho wedhe kaunti ni yango ikruok ma gin go e geng'o masiche minyalo kel gi koth mabiro dhi nyime kod chwe alwora mar Nam Lolwe. To bende anyiso jokombe duto ne chakre kawuono mana koponi en favorable eka inyalo release yiedhi mondo dhi e nam, nikech diber ka yiedho leo moko dhi nam maloyo ka gidhi e nam to giromo gi masiche ma inyalo kel kod kodh El Nino kaachiel kod yembe kod ahiti mabiro kudho kaka jo meteorological department osewacho. Jok ma bae good bad luck nyalo yudore ni e nam nyaka ne odhi kod yiedhi moko ngohore, odhi kod life jacket kendo odhi kod mafuta manyalo romo kelo gi oko e lowo e kinde ma masira mag yembe nyalo bedo ni ochopo. Bende dho wedhe kuondegi wagombo ni mondo yiedhi oywa mabor kabisa gi kuonde mag gowo. Giyango ni gitiyo machiegni kod migepe mag sirikal monyuolo nyaka obila mag Kenya Coast Guard mabiro neno ni jolupo matiyo gi Nam Lolwe oluwore gi chike ma osemigi e kinde ma koth mapek biro dhi nyime gi chwe. Natemo siemo jokombe ni mondo gihakikisha ni jogo duto mawuok e dho wedhe owuok ka orwako life jacket no, to kendo ei nam kuno wabiro keto arita mager ahinya. Wasewuoyo gi migawo mar Kenya Coast Guard Services mondo ne ni jogo ma o comply okawnegi atua, nikech it's all about konyo ngimagi, nikech wan gi ng'eyo ni pek ma yembego nyalo kelo nyalo miyowa thoge kaachiel kod masiche. Magi timore ka sirikand kaunti ma Homa Bay yango ni senta mane oketi mar chiwo milome ma otenore gi chal mar kor lwasi e kaunti ni medo dhi nyime kod chiwo milome ne jolupo e wi chal mar kor lwasi mar geng'o masiche minyalo kel gi koth mapek kod yembe mager ma juko gi e Nam Lolwe. One thing that we know that they are affected by currents, and weather plays a very big role in their activity. So we are able to give them information, especially on the wind speed. From our platform, we can be able to see for the day the wind speed would range from this end to the other. So we are able to advise them. Like today, the wind speed is quite high, and there's a high likelihood that there can be incidents in the lake. So they take the proper measures that are required so that their safety is put in place. We also give access to those fishermen and those using the lake for transport, an access and an avenue for reporting to us should there be emergencies in the lake, so that rescue services can be coordinated in good time. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jatend piny Kenya William Ruto e okang' machielo kendo